TV. Nyakwaromogi wach ma osebedo kwaluwo odiochieng' ma kawuono. Moko kuom kembe, bengi kaachiel kod migepe mag piny owacho obedo kod achiedh nade bang' jonjore mag mbui monjo yoregi mag timo ohala e yor mbui. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, ketho chenro mag chudo kata ng'iepo e yor ong'we yamo kaachiel kod mbui koro kelo lal maduong' ka migawo mar tudruok to wacho ni mbui mag, mag piny owacho mano e-Citizen osetem monjo iye gi achudhe. Monj mar mbui mawachore ni osebet ka dhi nyime kuom juma achiel mosekalo, koro ne omwomo piny owacho, kembe kod bengi ma pacho ka, mane ochuno mondo olor ohala ma itimo e yor mbui. Jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo ne owacho ni njore ma kamano ne geto mbui mar piny owacho ma itimogo tije mathoth ne oganda kata e-Citizen. Owalo kata kamano ne owacho ni jolony mag piny owacho osekedo kod monj ma kamano kendo onge lal moro amora mar nonro mag oganda manyalo bet ni koro ni e lwet achudhego. Jatend migawono ne omedo ni piny owacho koro osejiwo arita makare mar mbuino monego bed ni oganda nyalo yudo e kony 5,000 mopogore mag piny owacho. E-Citizen bende konyo piny owacho choko omenda ma kore lach odiechieng' ka odiechieng', omiyo lal mare ne en lal mar yuto ne piny owacho. Migawo mar mbetre machiwo oboke mag jowuoth madonjo e pacho ka bende ne ok nyal tiyo tijno. Ne ochunogi mondo gigol milome ne kembe mag ndeke mondo oyie ne jowuoth odonj e ndeke maonge oboke ma koro inyalo mana megi ka gichopo e paw ndege ma pacho ka. Ok en mana piny owacho kende mane oyudo lal. Kambi mar keyo teko sitima Kenya Power ne ogolo ote bang' oganda ywak ni ok ginyal nyiewo tokens mag sitima e yor ong'we yamo. Ote mar Kenya Power ne oyie ni nitiere ng'ikruok ma mono oganda nyiewo tokens kendo oganda koro ne nyalo mana ng'iewo teko sitima e apise mag kambino, dukni kata bengi. Kata kamano, jonjorego ne ok oweyo bengi oko. Ma ok tin ne bengi 5 ma pacho ka ne ooro ote ne jokanyo mag lando ni moko kuom chenro mag golo kata keto omenda e yor ong'we yamo ok nyal tiyo. Jonjorego maluongore ni Anonymous Sudan ne oketo ote e mbui mar yango ni gin ema gimonjo mbui ma Kenya kendo ka gisingo ni thoth mbui ma pacho ka pod biro medo bet kod ng'ikruok. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwaromogi Ajwang' ng'eno ni